Wane dwe mar 12 higa mar 2021. Higa dhi ka gima rumo wadong kod ndalo ma ok tine 20 to waloko higa 2022 higa mar the 5th wadonjo kanan. Yes, sani wan December. Iwinjo mwezi wa sherehe. Iwinjo mwezi wango azimio la mipangilio. Sema ndo kipango from January. Kipanga ngo. Nyako haki lazima niolewe by the 5th kanga. Mano koro nyako oketo iluongo nango? Azimio. Azimio. Ok timre bwana. Ginyimo masane gi. Lazima niolewe. Anaolewa tu kwa sasa. Aki sija get chalim tall dark and handsome. Nimepata kingine ka short. Oyuma. Yeah. Kikitem. Yes. Sama wane dwe ka gima rumo kamae wangeni sani makori bolori ot. Nikech ing'eni the female gender ni. Yes, they are the female. The other. The other gender. The other gender. Sani ng'eni kae mai dwe makoro giyude pesa mar chama. Yes. Wang'eu. We know. Koro sani kuparo ni wabro duok rekodi. Ng'ow. Sani nyaka wadimbe. Ok yudwa. Dhako kochwanyi ni kwa msama. An ma kwa msama. Babe, I'm sorry. Imagine I want sita rudi. Makata koro choma tiere goluth kuon. Aringa ane ota dhi mana oko. Okwe mirima. Kaduogo. Pesa ni nyaka wabil kanyakla chiel. To pesa ni okwadhi yude. Nango. Gini kiasimio la mipangilio la wahangla. Iwijo. Gise plan kaka Prince Inda gocho kanye. Ni Emma Jalamo. Johnny Junior. Freddy Kadongo. To lich mana kiyudo. Kiyudo ma? Johnny Junior. Ma Johnny Junior. Wati mango? Dako winjo waya. Lich. Chieng maro na wuotho. Weringi dako. Apudali mala wahangla. Ingeni dako majaro. Mala wahangla. Mala rumba ango matimore. Madela rumba de mielo John Junior. Klase ni malo. Maro wahangla to onyalo madho anything changa bandi ya busa. So in short time wacho ni sama the other gender. Yes. Gidhi yudo pes chama. To kiwinyo no dhi mielo John Junior to kikikwan. Kikitem. Iweri go. Toka hapo. Kimoso John Junior ni hi Johnny. Mano pesa be. John Junior ni mana kama. Hi John. Osemoke. Anemoni makoyo. MC Jaka Kamega Spandito safugoto. Koro wuode bandu. Jakom the 5th. Yes, His Excellency. Wuona keyo. Dr. Raila Amolo Odinga. Chuma lito kwanyal mako gilwetwa. Mano baba. Baba himself. Iko ya pile ni ana asika pako baba. Baba himself. Baba nera. Baba owad gi wuonwa. Baba nini owad gi minwa. Baba nyathi nyaminu. Mago te en what? Baba nyaguo. In short bottom line, Baba and what wuode bandu. But we are related. Nyo en Migori. Yes. Nyo tero Azimio la Umoja. Migori. Nyo en sub county mawendo. Ochako the sub county mauriri. Yes. Uriri Turgeda. In short no they ka oche. Yes. To Gikmano wacho ka oche. Baba, we thank you for giving us another KMTC. KMTC in Migori County. Sani Ugunja wango. Migori wango. Thank you for Siaya wango. Sumu wango. Homa Bay wango. Siaya wango. Kisii wango. Yes. Ging'eny. To Baba no promise ni each and every sub-county nyaka bede gi level 5 hospital. Level 5 hospital. That was perfect. Excellent. Makmana bang mano. Ingeni Baba kubiro Kisumo. Nyo loso ge jopiny. Baba gimane wacho. Kelo wach. Baba obiro Kisumo. Wacho ni sani uneno kapoto serumo. Sani koro kapoto serumo donge. Koro kapoto serumo. Wadwa ni waberi god mende. Waberi ko nango? Wigi wa meli. Ginango? Mende. Mani ni wacho. Meli onge uwingi. Meli en meli gi dholuo. Mi wacho na mano mari. Wani meli madongo madhi tingo mishiko from Dar es Salaam. Mano mari yo kabinoyo. Migori no wacho ango? Machine be. Machine marego ango? Manyien. Matimo ango? Okregi. Machine timo ango? Machine nyemo mwengo. Baba no the terms mano tiyo. Mano that was just a commercial break. But mano dholuo anyway at the end of the day. Mano dholuo lo. Koro kiku lier baba ni baba ko wacho gimane bere kinogana mano dholuo lo. Kata kamano. Nyo wuotho kod welo mideo. Yes. Wuotho kod deputy party leader mano Governor Wycliffe Ambassador Paranya. His Excellency. Please my brother, I've been telling you this. Okinya wacho. Excellency. Yes. Doctor. Nyinga embe doctor. Embe doctor. Why assume if you work with Baba you are a doctor automatically. Wycliffe Ambassador Paranya. Iwinjo? Jabutere. Jabutere. Yes.
Ochako wuotho gi Dr. Mercy Mwangangi. Mwangangi. Mano jaber jaula, yes. Nyar Makueni. Iluongo ni Mama Covid. Mama Covid. Nyako ma jaber dito duogo. Gima koro nodhiera. Domigori nugo wanoma. Weri gi wach Domigori owuon. Ni winjo gima okil Kamaloka. Yes. Peter Opondo Kaluma. Ilongo ni The Bull. Tano tena. Kuni tano tena. Poda nu wach mano wacho last week. Okay, do nu wansani 150 dako 50 ichuo 50. Owacho ni Domigori okuodo wi oganda luo. Sana. Onge kaka nyako maber maselele manyar Makueni kendo nego buongo nigi wich nyako mosomo daktari. Nyalo biro Migori mowacho ni en selele. Yes. Omenyo. En solo. En solo. Okay, kae tuchako we nyako dhi. Domigori. Bataparo ni nyaka wa consult baba because baba emano kele. Okinya muomri. Iwinjo okinya muomri. So machikita mwacho ni samoro baba nitie kaka ne gone ngajo ne gone jomoko luga. Debe. Debe. Ni bwana ma to koro baba bananto unloyal. An gi 1 million. Now omiyo Mercy Mwangangi daktari no wacho ni odwaro njaluo. Odwaro ot. Domigori ongeni Luoland kae manitiere ya wuoyi mabende. Yes. Monge kisera ya wuoyi musomo, ya wuoyi man go menda be. Badago biyo Western. Western kan. Also romantic has been No. Mano onge. Ok nyatimore. Koro Migori dangi. Ungiyo gi magu. Migori gi ngwecha. Ngwech man. Udwa dhi ni gol side. Ngwech man. Edwa tani madam gini. Edwa dhi kunyo gol side. Osemoke. Kendo real. Ana modi makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto ngis. Kawalo kotanga wuod pinja dek. Wadabire county ma Homa Bay chwaka. Adwa kwayo gi ng'uono. An gi advert moro matin. Wadwa kwa management. Advert mane? Management kindly provide us with makeup. Monda ngomo timre. We need makeup. Akoro competitor tiyo gi makeup. Omera. Iwacho ni ng'wech mabor. Dwarango. Yes. Me wauru makeup, wabe wandano, okwanle. Wang'iyo gi suchi. Kwanza mari niko mede makeup. Uketho. Nyakumia makeup bwana. Okay. Inbe nyaka ketni makeup. Management owinjo. Yes. Yuak mar wuoda bandu. Provide us with odwa ni wange matar ni buke poda. Yes. Obed ka Terence Creative. Mano ni kare. Gikelno kata beauty queens mako be. Timno kama. Let me dust you. Koro Homa Bay County. Egweng moro mongere kaka iluongo ni Homa Bay West. Oyaore urujo Homa Bay. Oyaore urukendo. Oyaore urukendo. Mirembe. Ukawo namba. HIV? No. Mare HIV manto koro wach machielo. Mano wanyalo wuoka nikech mano en fact mok adieri. Ringo gotieno Homa Bay. Mando kendo koro idhi ketho gini. Akuba Homa Bay. Okay. Nitiere. Tong mokoncho maka last month. Dwe mar 10. Tong crate mane romo 7,800. Tongi odhi top e station obila ma Homa Bay. Tong ne a Uganda. Tong no a Uganda. Yes. Ngani nok dwa chulo suru. Otomo godo ng'wech to make kuoma maber kochomo kanye. Road Company kata Road Company. It's called Road Company. Mano. Wazungu emano wacho kamano. Jaluo emaluonge ni Road Company. Correct. Yes. Tongi osebedo station mar obila ma Homa Bay for the last 2 months. Ma tong top. Koro tong mokuok. Nyo wuon lori nie. Kanyo kere disclaimer. Yes. Okunyal kawo tong motop. Udhuolo ne jopiny. Winja e gweng' ma Kanyabala. Udhuolo tong mokuok. Yes. E river. Aoche 2. Iluongo ni Aora Orlando gi Aora Koga. Aora ma jopiny tiyo godo tuomo pi mimodho, pi miluoko go, pi mitedo go. Ma ing'eni juok makata mana Jak Songo ok nyal chope. Jak Songo koro mare cha child play. Mare cha en sport in fact. Ok unyal timo juok makamana jopiny ma Kanyabula. Ma koro aoche gi 2 gi Aora Makoga to kod aore machielo mano ma Orlando. Ni koro jopiny ok nyal tiyo gi pigni. Matimane. Ma jok Homa Bay. Iwinjo. Mano ok tim Homa Bay. Pigno ber. Ber nang? Context mag tong. Ege tong mokuok. Mano gogo mise Kenyatta. Iwinjo. Koro tong apenji. Gone kwano no. Crates 7,800 mano tong adi? Tong adi? Mano pesa. Pesa. Omiyo jogi wamanyu kendo nyaka wane ni ogolnu hukum nikech ok unyal miyo punishment jopiny ma onge ketho moro amora ni tong mokuok kata tong ni nono kethore. Kanyo I blame police. No. Yes.
gigi dutiyo go umobilize go ji mondo dhi okaw kura. Kura chiel to ng'ayo. Osemoke Kendo miel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandito saf goto ngiso. Ang'o momiyo sani koro uchuno wa. Iwinjo, Otoyo be en part of devolution. Otoyo? What is Otoyo? No, nudwani wayang no Otoyo. Uneno? No. Wait a minute. Buda bando. Hey. Wadak ne chiemo kendo chiemo ne dak. Mano two statements in one sentence. Yes, in a wrong place. Wait a minute. That should be applied in Western. Wadak ne chiemo kendo chiemo ne dak. Haribu jina jenga mwili. Haribu jina jenga mwili. Jenga mwili haribu jina. Koro. Yes. Ok nyal bedo ni ubago nwa nyasi. Yes. Chiemo waneno kanitie kendo jo kata ni kachacha. Yes. Kaeto ni ukwano nwa sende mag joma dwa chiemo to ni wan wang'iew. Did you ever honestly that event was an invite only? Benin gi card. Apenji. Invite card mar invitation, mail card Benin go. Apenji. Hey. Ko bago nyasi. Yes. Du bag nyasi no kendo majo pinyo ko biro obedo nyasi na. It was a public mar Uhuru cha benji. It was a public event. Mar Uhuru Kenyatta cha. Okinyal pimo Nairobi. Nairobi en shamba la mawe. Macha pap ma onge ng'ato ma odhi pidho ng'ato Nairobi. Konyri kendi mane kisumbwa ka. Ubago nyasi, state of the county, Chalmar County. Yes. Kiwe about Chalmar County, ajada mokuongo, food security chakore gi iwa, my friend. Koro kunyalo wacho ni chiemo ne onge, ni mondo wadho chiemo odwa. Honestly, we were there mondo win speech mar His Excellency. Apenji. The governor ma won Lupita. Ang'o mi udo duogo wach marach moko do duogo ni. Ncho winjo ka senator nyocho luonge. Ni Mudondela. Baba luonge ni Jabarbur. Ni Jabarbur, mar baba luonge kamano. Senator tinde buka ni Mudondela. Honestly. Erigi senator macha personal. Eno somiyo ji ang'o? Osemiyo ji ang'o? Okoluonge mare state of the Kano address mondo oluongo miji chiemo. Iwinjo? Omiyo machiek. Yes. Samo bag nyasi, sani wang'e ni nong' ng'eny. Masa moro kata kana biro kama nyasi ma kamano nitiere to ayudo lunch moro maluwe pi. Mineral water. Mineral was there. In plenty, in fact, you not think of mineral. Koro mineral ni chiemo. Manini kwano pido iwacho ni water is help mwego chiemo. Omiyo gimano nego benwa timo kacha wawinjo speech mar His Excellency. Iwinjo manifesto mare kaka no wacho kako ipango tich. Speech ne ber. Sani iwinjo wan gi rice mill. Speech ne ber. Aero rice mill biro. Yes. Mano part of food security. Food security. Wayie nusegero nwa nderni maromo kilomita 110. Yes. Mano ni kare. Cancer center. Mano be dhi mbele makare. Fire station. Yes. Nitie to sama mach liel Kisumu ka okuneg mach. Innovation center. Ugero nwa mano ni kare. Innovation center. Mano ni kare. Social center we improve nwa. It is not social. World class. It is Mama Grace Onyango. Iwinjo. Koro wakaw nyinge machon cha waloko gi manyien. Yes. Mama Grace Onyango Social Center. It is not even a social center. Yanango. Ida wacho ikuri da med international. Okineka gi international. Koro wuoda bando kawatieko. Wan ka kod wuod luo mabende wasewuoyo kuome kendo wasepake ni mano wuod luo mabende wiye bith kendo wuoyi mariek kendo wuoyi mawacho pache. Dr. Joshua Meguna Jomune. Mane nyinge mane ochake gi min gi wuon gi mano wuod kanya pondo. Kata kamano e joma bende ne watieko nie. Nyocho chiw thuolo mondo mi otim ang'owa. Oduog pacho odhi e mbete mar piny Kenya e bomano ma Berlin kata Ottawa, Canada. Odhi o just form miye thuolo mar duogo pacho. Podo badhoge. Ang'o matimo wuod Kano? No, sani wadich individual wadich city status. Kodich gi Miguna. Okay. Ang'eno dhi block e Twitter, I don't care. Iwinjo, an njenga ndijario mako ko blocka tarumo. Mano nga. Nyasaye gi Raila. Koro Dr. Meguna. Yes. In koda tiro kaka ja Kenya kendo katibu yieni. Kata kamano wapodo mere mana kuai. No aneno ko temo kungo dhoge koso macha no ken. Macha ni fika account koso macha no ken. Macha ne en koso ken. Macha ne en. Mane bit koro bolore ni an ja Kenya akwa jatan piny owacho. Kae to bang' kendo despot. Konman suoli. Eno dwaro nango. Okwati kamano. Yes. Lok pachi, bolri, kidwa duogo Kenya ka nikech kata wach ni duogo Kenya ka ni koro mithuolo ni duogo Kenya ka. Ni dhi madho chai Serena. Iya gi ng'wech mati wuoche ni dong kanyo. Ogudu dong. Wadhi ka ogudu. To mabe nyaka ong'e rais nyeto wuoyo Nakuru mowacho ni bwana kijana
Usiheshimu wazee. Kijana en nga? Kijana dong ng'eyo. En nga? Jasugoi namba 2. Jasugoi keto ni oni en ringo marathon. Wadhi adhi mos. En oringo ng'we aire tete, ma ng'wej marathon. Yes. Ng'wej marathon nyakibed jagono ma jakinda, ikuno muya. Kiko cha jodongo, jaduong' nyalo kali. Jaduong' nyalo kali? Modhi gi gino. Iparo na sigando puk. Replika mane go beniti more Kisumu. Oparo na sigando puk gi nga? Gapuoyo. Kisumu kabe mana en? Kisumu kabe wacho ni mana en? To Homa Bay. Kikucha prof. To Homa Bay. Kikucha prof. To Siaya. Bura piny pege. Siaya ncho timo ne nyakwar jabilo marach. Yes. Nyakwar jabilo ncho wuotho gi jakom ne ncho gidhi twenyo got. Kae to sama koro en bende ogolo speech ne, to ni governor ma county ma Nyeri. Yes. Moluor makende. Mutai Kahiga. Ok inyal kuodo wi governor wa, kae to inyise achaya e mbele jopiny. Gima ne timo no ok maber. Makana ni baba nyaka koro ng'i, nyaka sieve joma wuotho go. Kae to joma wuotho go do baba, wakwaye gi muolo. Ok wadwar mondo mi ng'ata miwuotho go ma kong'amo dhoge ni to kura paro lal, mano ok wadwar. E sia achiel nie, wajonya, mano wuodo rieda gi tiende. Medusa Nicholas Odero Gumbo. Ber to ber ndi. Iting'o malo jo boda boda. Waneno kipuodho negi mimiyogi ni san manyien. Mano empowerment maber. Kata kamano, in bende duoge e chama. Kae ti kung dhogi. Nikech piny mwaloka. Party en achiel. Chama en GMDG. En GMDG. Party leader dak ugenya. Kata ka party leader dak ugenya kamano, en bende okunge dhoge. Sama timo kisara magombulu, kung dhogi. Nikech ka ok ikungo dhogi, tinyalo ketho mang'eny. Bas. Kara duomo se joga. Jogi ma. Mama Mboga, Yoile, Jubilee, Corona Market, Mshomoroni, Msangweni, Iwinjo. Tango miyo wacho Mudavadi ndo kidwa wacho. Kech Mudavadi sani ben gugo pata goge. Wasetieko. Okay. Mudavadi wabro wacho later. Gin others. Osemoke. Kendo liel. Ano mundima koyo. MC Jakakamega Spandito safu. Medikete mane Lolwe TV nikech gini en marwa. My station mokwongo malendo dholuo ma emar jodalawa, jokanyanam, onagi, joka podho chieng'. Oriti masani nyaka jomano mano manyien.